Nyaka Ramogi jong dakika en 30 kod ang'wen tok saa 3 mar okinyi makoro nyiso ni wadonjo achiel kachiel e mbaka e chenro mar mbaka oromo okinyi ma kawuono kama wadwa twak kotudore kod Chal Mar Kaontis. Mano en kotudore kod nonro ma bende notimo odiochieng' manyoro kod kambi timo nonro mar Infotrack makoro noyango ni nitiere counties moko e kind counties 47 matimo maber moloyo counties mamoko. Counties makamago timo makare e sectors mopogore opogore kachiwo ranyisi sekta mar pur, sekta mar weche mag somo, sekta mar thieth, sekta mar gedo kachiel kod kungo mar apeyni kachiel kod sectors mamoko. Kaluwore kod nonro makamano, governor e county ma Murang'a mano Irungu Kang'ata ema koro yangi kaka governor matimo maber ahinya e kind governors duto e counties duto 47 mayudore e pacho kae. Bende wabedo ka wapenjore penjo ni e kinde ma itimo nonro makamagi itimo gi e yo machalo nade to mana kidienje mano time nonro kende ema iyango kose nitiere gino machielo ma ing'iyo makoro jopiny nyalo wacho ni governor ni ema tiyo makare moloyo governors mamoko. To kwang'iyo counties magwa makaluo, governor e county ma Homa Bay mano Gladys Wanga ne obiro kanyo e namba 3 kod atamalo 61. Governor e county ma Kisumu Anyang' Nyong'o ne nitiere kanyo namba 4 kod atamalo 59. Ka counties mamoko Chilo Ayako mano ma Migori ne namba 22 kod atamalo 46. Ka governor e county ma Siaya James Orengo nobiro kanyo namba 27 gi atamalo 44. Matende ni wanyalo wacho ni ne gintiere top 50 ne gintiere ok top 50 ne gintiere e kin governors mano yangi ni timo e yo makare. Wang'eni wantiere kod governors 47 ma wantiere godo e pacho kae. Kata kamano twak makamae nyaka Ramogi Ajwang' ok abibedo godo kenda. Okinyi makawuono antiere kae kod jatim nonro mano mar Infotrack Jovin Wanyingo kachiel kod Kevin Osido jatatije mar County Governance Watch mar mondo mi wagoane mbaka ni e kinde makoro ipiedho counties ipiedho gi e yo machalo nade to gigo ma itimo bende gik ma jopiny oyie ni timore e yo makare kosikawo mana pach jopiny matin kende to emitiyo godo. Yiena mar mondo mi arwak welo ma antiere godo okinyi makawuono. Achak kod Jovin Wanyingo oyawre ichiwo nade okinyi makawuono. Oyawre Joyce achiwo maber. Yes. Machiegni twak. Erokamano. Kevin Osido oyawre ichiwo nade? Achiwo maber Joyce, erokamano twak makawuono mar mondo wago e mbaka moromo. Machiegni twak okinyi makawuono. Erokamano. Nyaka Ramogi jong mana kaka iseneno mage welo mantiere godo e studio okinyi makawuono. In bende kamoro amora ma itudri kodwa chwalnwa ote paro penjo moro amora kokale namba mar ote machuok 3600. Facebook ibiro yudowa achiel kachiel Ramogi TV X @Ramogi TV. Ka an bende inyalo tudri koda e Facebook page mara ibiro yuda Joyce Oduor, mbui mara mar X ibiro yuda @JoyceOduor_. Kochako twak marwa yango kinyi makawuono dagom mar mondo mi wawinjane report mano losno odiochieng' manyoro kod jafwambo marwa Nyakidi mano kotudore kod report mano golo odiochieng' manyoro kod kambi timo nonro mar Infotrack kama nyalo wacho ni governor e county ma Homa Bay Gladys Wanga ne kin governors adek matimo maber moloyo governors mamoko e pacho kae. Winjane monde. Kaluwore gi report mar kambi timo nonro mar Infotrack oyangore ni counties makaluo osegoyo okang' ahinya moloyo to e sectors mag thieth, somo, pur kod keyo teko stima pacho ka. Governor ma Homa Bay Gladys Wanga okawo namba 3 gi atamalo 61 kuom governors duto 47. To Irungu Kang'ata mano yangi kaka governor matimo maber moloyo gi atamalo 68 kod George Natembeya ma Trans Nzoia mano kawo namba 2 gi atamalo 64. Anyang' Nyong'o mar Kisumu nokawo namba 4 gi atamalo 59. E sekta mar thieth, kirango yot mar oganda yudo chenro mag thieth, Homa Bay oyangni okawo namba 1 gi atamalo 53 kiluwe gi kaunti ma Murang'a manigi atamalo 52. Counties ma Kisii, Kisumu, Nyeri kod Kirinyaga duto nigi atamalo 46. Komachielo e sekta mar somo noyangore ni Homa Bay osegoyo okang' kendo nokawo namba 2 gi atamalo 53 to kaunti ma Murang'a mane nigi atamalo 54. Kaunti ma Trans Nzoia komachielo ne nigi atamalo 51 ka Elgeyo Marakwet ne nigi atamalo 50. Counties ma Homa Bay kod Kisumu bende lipod ni oyango ni otele sectors mamoko kaka mag wuoth kod kungo apeyni kipimo gi counties mamoko pachoka. Sekta mar ohala kod limbe kama Homa Bay ne nigi atamalo 51 ka Kisumu ne nigi atamalo 47. E kinde ma oloso gi jofwambo,
Gavana ma Murang'a Irungu Kang'ata olero ni oseketo kenge makare ahinya to manyo yore mag medo suru mosekonyo chwalo dongruok e kaunti no nyaka rang'iny mamalo. We have tried a collective effort through members of the county assembly, the executive, to come up with specific programs that targets the common man, a larger group of beneficiaries, endeavoring for equity, so that each ward has an equal chance to development. Some of those programs include the school feeding program for the ECDs, the medical insurance scheme for the poor and the vulnerable, provision of certified maize to maize farmers, and also giving subsidy to milk and mango farmers. E kindego, kaunti ma Nairobi oyange ni okotimo maber ahinya kaluwore ni en boma manigi oganda mang'eny mawuok kuonde mopogore opogore kod kwan mamalo mar oganda manigi lony mamalo mar somo. It's hard to be a city county because development is significantly higher than in other places. So because you're dealing with a cosmopolitan, highly informed populace, it is going to be a more challenging place to deal with. And when you promise and say you have what it takes to do it, you better be ready. Counties moko timo maber ahinya kaluwore gi lipotno wachore ni nigi medruok ma mibadhi gionge kod ler ewi kaka omenda ma counties itiyo godo onge ma tudruok makare kind sirkand counties kod sirkal mamalo kachiel kod donjruok mag siasa. The reason why they're giving lower indices is increased corruption and mismanagement of county funds. When it started, there was excitement. They expected things to go expeditiously. But as things have progressed, they have seen things happening within the county governments which they have been not happy about. Efinyakidi, Ramogi TV, Nairobi. Mano report mano olos n'odiochieng' manyoro kod jafwambo marwa Efinyakidi mano kotudore kod nonro mano tim kod kambi timo nonro mar Infotrack makoro ne yango kaka counties ma pacho kae osebedo katiyo to abedo jahawi antiere kae kod Jovins Wanyingo jatim nonro mano mar Infotrack. Jovins kachako kodi nonro makamano ang'o manukete maino makoro oyango ni governor county ma Murang'a mano Irungu Kang'ata makoro timo maber ahinya moloyo governors mamoko. Erokamano kendo ne jo winjowa kata jo nenowa. Wasebedo ka watimo nonro kuom thuolo malach. Mamae ne en thuolo makoro wakwano ni higni 10 nyaka wachak timo gimwaluongo ni county track. Tiende ni wang'iyo kaka counties tiyo. E nonro ni nitie gik moko ariyo. Nitie penjo ma wapenjo koluwore kod gik mobedo devolved. Nitiere gik moket ne counties monego tim kaka pur, weche mag somo, thieth isewacho moko kanyo mopogore opogore. Koro devolution nokelo gik ma counties omi teko mondo gikete maino. Mar ariyo nitiere political question. Tendre ni wapenjo gi kaka jotelo moyier chakre rais nyaka MCA gineno ka tijgi chalo nade. To kawuono wadwa keto maino e weche mag county kaka emanyewa golo. Murang'a emanyiche king'iyo ka ji otimo penj kaka penj ajatiyo gi ranyisi mar penj mitimo e Kenya mzima kata manyicho gol mar KCSE. Ng'ato timo penj Lodwa, ng'ato timo penj Kisumbwa, ng'ato timo penj Homa Bay, to nyaka be yude ng'at maro ma namba 1. Koro mokwongo ka counties 47 gi nyocho watimo nonro e kaka gisetimo ma wapenjo jadak modak e county no. Ka wapenjo jadak modak e county mar Homa Bay kata Migori, tarujo ng'ato kani Migori gin Homa Bay to kono ni wan e yor mar pi, wach mar pi county wa kuom gine kuom kimiyo gi alama 1 nyaka 10 anyalo miyo gi 3 kata anyalo miyo gi 5 e wach mar keyo pi e kor gwenge. Wach mar thieth anyalo miyo gi alama makama. Ka waseng'iyo kuom gik moko 14 gi to koro wang'iyo maxi moket ne ng'ato ka ng'ato e sector ne to wariwo to wacho ni ng'at mane moyudo mang'enyie moloyo kod ng'at mane moyudo county mane moyudo mang'enyie moloyo kata ng'at mane mosetimie marach moloyo.
to nyoro nyineno ka waketo maino ne jok motimo mabeyo nikech thoro mar timo nonro ni ok en ni mondo mi wabi mondo wanyier kata mondo mi washim jok mok tim maber. Ok watim nonro ni mondo koro osiem ni in mok itim maber teme ting'ori malo, to watimo nonro ni mondo onyis ji ni kaunti ma Murang'a osetimie maber. Tadier kanyoche watero kata jotim nonro mondo odhi e ground mondo ng'iye ni wach mar thieth, wach mar somo, iyudo ka Murang'a osetimo maber nikech osiptendegi kanyoche wadhi to wayudo ka yath nitiere, ka wadhi e skundegi oger ECD nursery ka maber mana ni en mbarale. To ka ng'adi matin Wanyingo kapok adhier Kevin Osido e kinde ma utimo nonro makamagi ahinya kinde ma utime ung'iso ga kaunti makamano ni wabiro timo nonro kose en gino mutimo atima poya nikech seche moko ka unotify kata kaunti seche moko kuonde mo gitime maber katiyo kata kuom ranyisi sekta mar thieth to seche ge makoro gavana nyalo jika kamua mar mondo mi one ane kaka koro seche moko tero kata yedhe kanyo mar mondo mi kuchopo tuneni gik moko dhi mbele yo makare. To gimachielo bende sekta mar somo kae counties ung'i ang'o ma hie nikech wang'eyo ni sekta mar somo mano mokete lwet counties en mana mano mar ECD kende gi kuonde tiegruok mamalo mago mag TVET kata village polytechnics hapa ni luongo gi kamano. Koro rang'iny ma wang'iyo ka wadonje rang'iny koro watigi ma wasechiwo kaka ranyisi mar somo wapenjo adek lai mar somo. Mokwongo wapenjo ni king'iyo kwa ujumla teko mar somo e kaunti ni osedhi nade kaluwore kod teko momi kaunti e weche mag skunde mag nasari kata ECD nasari winjore maber gi kaluowa kod weche mag tiegruok mag village polytechnics. Watemo penjogi ni bende iseneno kama ino kaunti oketo e gedo to en alama mipenjo kako penje Tana River e kako penje Homa Bay e kako penje Siaya. En penjo mipenjo machalre. Alama bende michiwo en achiel kuom 10. Koro wapenjogi nitie moro mwamedo mambalang' mar basari. Wapenjo ni to bende county nikech counties nyocha waneno ka chiwo basaris mang'eny makata kane Auditor General okwerogi ni kik gichiw gine basari ne giwuok tung' mosuo ka gitemo kwedo wachno nikech gisebedo ka gichiwo scholarship kod basari. Kanyo bende wapenjo ni to e yore mag pogo basari kod scholarship county osetimie machalo nade gikonowa. Penjo moro kae ni bende wanyise counties ni wang'ni wawuok wadhi timo nonro kata udwa timo nonro nikech ang'eni nonro ma kamano time kind dwe mar 10 kod 12 higa mokalo nikech kaluwore kod jok mowuoyogo en nonro hie nyocha wuoyo gi dhano 59,000 nyaneno ka nyochiwe ni en 36,000 en 59,000 joma wawuoyogo duto te. To nikech thuolo mar kata nyawadwa ka brokoni mondo iwuo gi dhano 59,000 to pare ni wachake ward achiel aching ward 1,450 ka wabiro malo nikech nyaka iwuo gi ng'ate ward ka ward kidhi mar koro dhano 56,000 ne wapogo gi kaluwore kod ng'eny kata thoth mar oganda. Ok wanyis ga counties nikech ok en gima ichulowa, en gima watimo kiwan. But wasebedo ka wakono riwruok mar Council of Governors nikech en riwruok moriwore kod governors te. Wakono nikech gisebedo kaka partners, awach kamano. Ken daluong nango gi dholuo. Gin partners ni wanyiso giga ni wawuok wang'ni watimo nonro wadwa ng'iyo wadwa kawo pach jopiny e weche mag dongruok e kor gwengewa. Koro kapo ni gin maginyalo kono counties ni samoro kuneno nikech nyaka wanyis chife sama watimo choko ni mowadhiye aching chik wacho ni nyaka wadhi watim report ni kawuono waoro jotim nonro wa gine gweng' ka gidwa teme nono kaka county osebedo katiyo e weche mag thieth, somo, pur, weche mag ohala, weche mag culture. Watimo kamano. Koro jowa kodhi to nyaka tim report nikech barua ma wan go nyaka idhi go report to kwadhi e county offices. Counties offices wadhi mana tok ka report osewuok to wawuoyo gi jotend governors gi moyie loso kodwa
wakono gini report wango, report nye wasegolo kaka Chal Mar Kaontis gin. Bende diher mondi ne kaka report ni chal. Adwaro wache yamo ni governors mang'eny biro kod jo CCs, ministers gibiro kendo wanyiso gi report molungo offices gi bende wadhi to wanyiso gi ni kama e kaka utiyo. Nitiere counties manyiewo repodno kech en gima bende wauso. Ok waus ni mondo waketi ni bed namba 1 apana. Unyiso counties kapok ugolo ne jopiny kose kusegolo ne jopiny. Dong ing'e ni chik kata kaka penj mar Kenya idhi nyisga rais kapok ogole. Wan bende watemo dwaro mondo mi kik bed niya ogole agola ka jotend counties pok oneno. Emomiyo nakoni ni tudruok wan go maduong' gi council mar governors. Wanyiso gi ni report wan go kaka bende wanyiso editors madongo kata karu kae editor madongo ong'eyo report ni kapok ogole oko. Winjane Kevin Osido bende kwarwa kitu wako kinyi makaono ng'eni nonro makamagi osebed kitimo kuom higni mathoth ma ok en mokwongo makore time nonro makamagi ahinya mar ng'iyo kaka counties mag osetiyo. Wang'eni wasebedo kod counties kuom thuolo malach chakre ne oyang katiba mano mar higa mar 2010. Counties nochako higa mar 2013 kwa ng'iyo kaka Chal Mar Kaontis kaka dongruogo osebedo katimore gi governors mosebedo ka bedo ranked. Nitiere governors moko madiera kuom thuolo malach waseneno gi ka gin perform maber kipimo kod moko. To nitiere counties moko ma kinde mokalo chien nok gitim maber to kane giyudo governor manyien katiyo kod ranyisi county ma Homa Bay nyaka ne giyud governor manyien to tinde wanyalo wacho no rieny ahinya. Nonro makamagi bende adiera okonyo mar yango dongruoge matimore counties. Erokamano Joyce, nonro ma itimo kaka koro mawalose wieni gin steps mabeyo. To gibeyo nikech giyango kaka telo itimo, gibeyo nikech giyango kaka japiny bende oripo bedni bedo step mambele mar mondo ong'e ni county tiyo nadi, to bende miyo nyaka japiny bende thuolo mar mondo ochiw feedback nikech mana kaka Jovin owacho ni simbe migoyogi gin simbe ma japiny from the ward level gine ma gibedo engaged makoro ka gibiro malo kama to kata mana governors jotelogo bende koro imiyo gi thuolo mar mondo gine results gi. But king'iyo kaka structure marwa mar ugatuzi kata devolution or loss samoro nonro machalo kama bende nyalo buogo dhano kata nyalo buogo japiny kata bende nyalo buogo mana kata jotelogo nikech kaka itime nyiso ni nitiere counties ma will never be number 1 to mana nikech king'iyo structures kata indicators mopogore opogore ma ing'iyo en ni king'iyo kaka telo mag counties ma Kenya kae nitie mondo governor oket kata nitie gimiluongo ni budget nikech nitiere omenda kama omenda ni ae mamiyo governor ni capacity kata ability kata nyalo mar mondo hakikisha ni nitiere to king'iyo omenda madhi kuom counties gi bende gin omenda mopogre. Omiyo mano nyiso ni samoro kata ka wang'iyo kaka counties tiyo to nitiere biases ma bende wantiere godo ma samoro wan jogo matimo nonro nikech at County Governance Watch bende wan gi nonro machalo kama ma waluongo ni County Governance Index mang'iyo kaka sirikachewa mag kor gwenge gi bende tiyo. To king'iyo kata mana other indicators kaka wach ni population nitiere counties madongo ma kata kidwa pimo for example Murang'a County kata mana gi county kaka Tana River kata gi county kaka Lamu en ranyisi ma ok nyalre in all ramifications. Kidhi Kiambuka in gi ji mana madhi over kata 2.8 million. Kidhi Lamu joka gin mana ji 104,000 gi 147,000. To koro king'iyo kaka koro governors joripo bed ni tiyo bende samoro nitiere biases kata gigo ma bende mako lwetwa kata tweyowa ma samoro nyalo go chunywa kaluwore gi performance tracking kata ranking mag sirikachewa mag kor gwenge. But gima ber nonro machalo kamagi en ni nyaka wameny kaka sirikal mar county tiyo, nyaka wameny kaka jogo ma telonwa particularly jogo migone gi kura nikech katiba wacho ni sovereignty teko mar japiny koro omiyi mar mondo nitie gigo moripo bedni itimone kata ma utudre kode mar mondo utim. To kuom adiera results manendo chiw nyisowa ayanga kaka counties go osebedo katiyo.
At County Governance Watch, kaka ne wacho ni sani wantie gimiluongo ni third generation of counties. Nikech ne wan gi 2013, 2017, then 2017, 2022, sani wane 2022, 2027. To nitiere pogruok mopogore opogore ma osebedo kan bende nitiere e counties. To mokwongo king'iyo formula ma bende imiyo wagi institution miluongo ni Commission on Revenue Allocation. Nitiere gigo ma bende ging'iyo mopogore opogore. Kwa mfano population. Ni e county no nitiere ji adi. Nitiere nyaka gimiluongo ni size. Ng'eni nitiere counties Kenya kae ma kichako pimo wards, number of wards. Nairobi nigi wards madhi mana 85. Kidhi Siaya County kucha hapa ni wan gi wards about 35. Omiyo and many other counties bende mantiere gi wards mopogore opogore. Koro nitiere gigo ma bende ng'enyne jononro ka wan kama kata infotrak kiny mamoko ok se ahinya ni wadwa ni mondo wang'e ni to e ward kacha ang'o matimre. To bende nitiere jogo bende madhi nyaka e ward kacha magipenj ni wan wadwa mana kawo sub county ka koro ma wach ni Rarieda. Wadwa ng'iyo ni to Otiende Amolo as an MP mar Rarieda osetiyo nang'o. To e wards ne ma intiere godo kagi wajumbe ma MCS gi bende tiyo nang'o. To ranyisi mar kama tin kamano bedo pilot manyiso kaka koro Siaya County as a totality tiyo ma bang'e nyalo nyiso ni to governor milongo ni James Orengo to tiyo nang'o. To king'iyo bende other issues, for example sani as County Governance Watch we no longer do ranking mar counties for various reasons. Manyiso ni gik ma wacho gi samoro kidhir governors to ginyisi ni ere kaka dang' ipima gi governors Sakaja nigi 40 billion and sani podi 9 billion. Koro onge kaka inyalo pimo governors ariyogo. But nitie kaka tinde wadhi ir governors to watimo nonro ae wadhi irgi to wanyiso gi ni nonro ma watimo ni nyiso ni county ni dhi kama to kwa compare ki county moro nikech gigo chalruok opogre. To koro in terms of gigo ma waseng'iyo magin services to nonro marwa milongo ni County Governance Watch en ong'iyo weche mag pi, weche mag pur, weche mag ndara, weche mag somo. Aeto sani watimo moro milongo ni integrity mane wagolo tarik 4 December last year. Manyiso ni transparency and accountability nikech integrity to en gima inyalo ng'iyo nikech nitie indices mopogore opogore. Koro for example access to information. Ka county nigi website mare ang'o ma moni keto ne jopiny information mondo gine. Ka budget making process, for example public finance management, chiko wacho ni samidhi e public participation mi jopiny copies mar budget midwa ni mondo gidhi gi ang'o ma moni goyo ne gi copies mar mondo nyisgi. Omiyo samoro bende ng'iyo ka nitiere gik mopogore opogore ma institutions mopogore opogore ng'iyo but berne kaka na wacho mokwongo en ni konyowa mar mondo wadongre kaka watimo weche mag telo kaka bende sirikacho ma kor gwenge bende konyo. To mogik Joyce en ni kaka Jovino wacho at the level of the Council of Governors bende konyogi nikech koro ka gisebet kaka jotelo mag counties to kamukunji meki ginyalo penjre ni to jatelo ma Murang'a in ang'o mani timo maber momiyo jononro oneno ni mondo giketi namba 1. To an kaka for example Murang'a no buoga nikech naparo ni Makueni ema dhi bet namba 1 to nikech ka watimo nonro mekwa kata mana mar anti corruption Makueni ema notelo kendo last year kane watimo Makueni ema notelo. To en nikech king'iyo mechanisms moket to nyiso ni adiere nitiere steps ma governors timo maparo ni emomiyo nyaka kata mana Mheshimiwa Irungu Kang'ata king'iyo kata kaka jo infotrak wacho ni otimo maber e weche mag thieth kwa mfano. Adieri kidhi Murang'a tineno ka nitie gimilongo ni Kang'ata Care masani jogo embrace kendo jodak Murang'a kendo kata kidhi kacha to nitiere pesa matin kabisa mikwai to bende jo Murang'a County ok girit ni nyaka sirikal mamalo ema nyaka ornegi yath. Nitiere gigo magitimo within the facilities space ni moko matino tindo ma sirikal mar county kelo kendo nyaka thieth bende jogo ma jotuo bende nitie pesa matin mikwayogi to giketo magiteka na chiel to miyo hospital boost mar mondo koro ginyiew yath mopogre gi ng'ama pod dwa en jatelo mar county madwa ni mondo rit pesa mae national government ekodhi godo KEMSA mondo eka mondo pesa obi. Koro en about innovation, paro maliw ma jatelo nyalo bedo godo, en about riwruok gi ji nikech bende dware ni mondo ibedo gi stakeholders ma bende siri nikech out of gima Jovin be okwachni en ni counties gi nitie moko man gi partnerships gi donors mamiyo gi grants kendo gin gi partnerships bende gi other institutions mag sirikal mamaro ma bende konyo gi weche mag ndara kaka kera kura gi moko matindo tindo but ja piny
to samoro ok ong'eyo mano. En mana ni tabu man godo en ni ndara olosi. To kaka idhi lose, kaka odhi bet, mano kendo koro, mano ok en gima nyalo bodho japiny. Adwa ng'e ni pesa ni to akanye. En ndara owuok ka, kaka otho chwe, to kane kamoko, chuodho bende ok chando. Omiyo nitiere gik mang'eny ma nonro gi konyowa, to berne en ni at the level of the Council of Governors bende ji embrace. Nikech sani ok ine katinde ibwogo ji, igoni simbe moko ma bende moni nendo. Kech kane wachako nitie kata governors mane dwa ni mondo chulgi, mondo gibed namba 1. Nitie governors bende ma kiketo gi piny kacha to bende gipenyi ni to iniketo apinyi ni sebet governor beso agoni e kura. Koro kakiyanyi gigo minyisi bende samoro buogi mabe wach ni to mana paro nana konya mondo telo dhi maberni. Kara koro gima watimo ni en gima rach malich ma ng'ato dwa mana ni mondo o abduct kata mondo mak ng'ato gi thuon. Iwacho point moro kanyo makare ahinya, kata kamana ng'eni bende nitiere gimedwa medo wa nyingo, kata kamana dwa nwadhi e yueyo moro madundo gi sani. Kwa duogo bende ibobedo ka ing'isowa ni wach mar allocation madhi ne counties. Injo kanyo ka osido wacho ni seche moko county nyalo wacho ni an seche meka pesa mimiya kaka county tin. Otiyo kod ranyisi ma county ma Nairobi. Kaluwore ni pesa mimiya tin. Koro kanyal timo dongruok kaka county machielo. Mano bende gin gigo mong'iyo e kinde ma utimo nonro makamae. Penjo makamani boduoko nwa bang' yueyo mwakao gi sani. Nyakwara Ramogi Ajwang' wakao yueyo madundo gi sani, waduogo kik idhi mabor. Kuwa Aviator Player of Love on Shabiki.com. Juu hii Feb, huku ni mapenzi tu ya roho na Aviator game. Juu big wins and rewards zipo in seconds. Kubali i-give this season. Cheza Aviator and win thou hourly by hitting the highest multiplier of every hour between 9 a.m. to 6 p.m. It gets even better uki hit the highest multiplier of the week, kwani una win $500,000 and a chance to enjoy a lifetime opportunity of riding in a helicopter. This Valentine's kama mpoa wako hata give. Usitense. Shabiki ina give. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB 428. Kwa Ramogi. Regulation occurred through Gimilu public participation. Beikori mar donjo matut e weche madongo e Uganda wa. Ribadi ma wuke NTSN ng'eny seriously. I have to say this. Wanono weche siasa kod weche mamulongi majopiny. Sama kiko nyaka japur. Nikech japur ni obro puro kande ni otere kande. Buch jopiny en kama wamiyo pek paro kachiel kod nonro ma intiere godo. Wan gi chike mabeyo matayo gigi waduto te. Ok diango wachnya every time ka ng'ato dwaro to waloko chike. Nyinga Trevor Ombija jandingo panga jo nyakach dendo nombija taya nyakwar guok kocha pesa. Wanere kendo. Tich adek ka tich adek, sa adek otieno, mana e Ramogi TV. Imamura kiwuotho kaka iwino wuoyo, imamura ngisura mari apidi bebine kaka iwonjo berlepi misikirwa koni pamba goli. Nyinga Viki Bi Matata mondo mi yudu thuma mari nyanango kaka skiza tunu mari D star aboro achiel ariyo star abirio aboro ang'wen hash Ramogi TV e od jothumbe duto. Inalipa kurifa Mbogi on patapata.com. Share referral link yako na ukamate bonuses na ganji fiti. Win na Mbogi on patapata.com. Refer and repeat. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 447. Raila Odinga, Ng'we Adis, Sibuor mar Afrika. Ng'wech marabora koro rumo. Be Raila Odinga biro bedo jakom mar Africa Union Commission. Riwri kodwa achiel kachiel kowuok Addis Ababa e piny Ethiopia. Chakre kawuono chieng' tich ariyo nyaka chieng' kwano ombulu mogik. Beduru ka ung'eyo weche matimore kod nonro mag jolony kokalo e achiel kachiel e Ramogi TV, Citizen TV, Inoro TV kod View Sasa.
Stock up on essentials this month with unbeatable deals from Citizen Duka and Quickmart. Get 4 kg rice at 880 shillings, 4 kg sugar at 578 shillings, 4 kg maize flour at 258 shillings, 4 kg wheat flour at 258 shillings, and 3 liters of cooking oil at 841 shillings. Prices that will not break the bank. Simply dial *487*5#. Choose your item, pay, and pick up at your nearest Quickmart. Citizen Duka, your home of discounts. Machiegni kendo nyako Ramogi Ajwang' erokamano ahinya kuom medo bedo kodwa e twak marwa e chenro mar mbako romo kinyi ma kawuono. Kaponi kitudri kodwa gi sani, antiere kod welo ariyo, Jovins Wanyingo, jatim nonro mar Infotrack, kachiel kod Kevin Osido, mano jatatije mar County Governance Watch. Watwa kotudore kod Chal Mar Kaontis, mano kotudore kod nonro mano timo odiochieng' manyoro makoro yango ni governors moko timo makare moloyo governors mamoko. Wanyingo mana penjo ma penji kapok ne wadhi e yweyo moro madundo. Wachno mar kaka ipogo pesa kata kaka imiyo counties pesa. Bende ung'iyo ga ikinde ma utimo nonro makamagi. Ma governor moro ok nyal biro ywak ni anto koro upima gi county makama nango. Kalor ni county makamano seche moko imiyo pesa mathoth. Emomiyo seche moko timo dongruoge makare obede sekta mar pur, sekta mar thieth, sekta mar somo kata wechego mag kungo piny. Sada duoki e yo mopogore niya. Ing'eyo ni piny ma wantie kaka lith lwedo ok nyal romo. To pod ka in gi lith lwedo abich, tiwacho mana ni dong in gi lweti inyalo tiyo. Koro gima timore ni governors ok onego ywagi kaluwore ni gi allocation ma giyudo. Joma yudo pesa madongo king'iyo gine e ripode mwasegologi, moko ok ti maber kendo ok yudgi e thuolo mamalo. Gin gi pesa madongo, to joma iyudo ka nigi pesa mabet tin kata moromo, to wuok kendo yiedhore kendo iyudo ka koro gitiyo maber. To nitiere penjo mipenjo aching' mar allocation. Bende wang'iyo sama watimo nonro to wang'iyo ni pesa bende omi maromo nade. Nitiere e report kanyo wach mar planning. County ka county nigi minister mar planning. To minister kendo mane department mariembo county. Gin miyudo ka sama koro gidwa timo budget. Kose mi pesa nyaka itim budget. To budget ni luwore kod public participation. Ni bende yomi oganda to wacho ni ka an Siaya, an Mageta, jo Mageta dwaro ang'o? Jo Mageta dwaro cho, koso gidwaro ni mondo mi oketnegi kata ambulance moro, koso gernegi osiptal, water ambulance. Kata kaponi intiere Migori, jo Kakrao dwaro ang'o as a ward. Pach jo piny ema jo planning tiyogo, asto gi timo allocation mar pesa gi. Kanyo planning wapenjoga, kendo e ripodwa no nogolo ni planning moloyo county ma Murang'a man male planning kod kiluwa gi county ma motelo Kaluo to en Homa Bay. Nikech kaka gitimo planning. Ta adwa mana medo duoko gima ne Ken owacho. Kevin owacho. Onge kaka governor bro ywak. Gin dhano 47. Ng'at monego ywagi ni ang'o miya nabet namba 47 kare koro kik luonge ni excellency. Kik luonge ni governor. Molok nyinge. Penj mar Kenya ka nyathi manitiere e wuotho gik. E piny mar Migori. Pod otimo mana penj machal gi nyathi manitiere Milimani untie but State House ka. School mantie tie State House kae. Gitimo penj achiel machal. Tibro yud ni number 1 kata kako timo school ma pod nyathi bedo kata bench kod nyathi ma bete kom mayom kaka makoro miyo wa mwabete ni. Imiyo gi penj machal. Mane kaka wambwa timo ne governors gi. Nikech counties imiyo ga gimoro mokwongo ni allocation marom kokimedo gi kaluwore kod chal mar counties. Ma jo CRA ma gine Kevin owacho. CRA ng'iyo ga nito ere kaka county ni en gi chandruok mane koro wamede pesa mambalang'. Koro luwore kaka county ing'eni gik moko nitie ariyo. Nitiere telo
mamano ranking nyoro king'iyo ripodwa no maber ibro yudo ni nitiere counties motimo maber gin mbele to governor gi to onge mbele akeni be useneno gino kata county mar Homa Bay governor gi ok en namba gine county gi gin namba 2 to governor Gladys Wanga to en namba 3 kuom ng'ato kaka en owuon koro yudo ka pogruok gi nitiere county kata kaka Kirinyaga nyen malo obedo namba 2 malo kucho namba 3 but governor ne to ni chien namba 14 kaka en kaka owuon ng'iyo governor owuon tu ng'iyo machalo nade koro nitie gik moko ariyo nikech samoro jo county inyalo seyo governor to wiyi wil kod county gik moko nitiere gariyo sani in Joyce kaka gine presenter kata gine awachni jatich mar kambi mar Ramogi to Ramogi bendo pogore Ramogi inyalo ka gimoro timre marach to itero ng'ate do nitero Ramogi ok teri kaka in iwinjo koro mondo mi akete maler nitiere pogruok kind governor kod county bro bedo kata ka governor onge iwacho kasa ni wane third generation nitiere governors manyonuoyo in the sense ni ne nitiere tielo mokwongo to tielo mar ariyo ne jopiny ogoye piny nikech ok otiyo maber sani king'iyo ripodwa no nwagolo ni to governors manyocha oduoge telo gitiyo machalo nade tiyudo ka nitiere jok manyocha oduogo motiyo matek e tielo mokwongo notiyo mandhem omiyo jopiny nolware koduogo mar ariyo koro keto maino sani king'iyo Professor Nyong'o I'm conflicted nikech mano governor Nadala Kisumu en namba 4 report manyocha ogolo higa ma okalo ne Kisumu ne onge ne ok otiyo maber ne onge e top mwagologi to sani nitiere koro gik moko magisetimo omiyo koro onyalo jopiny nyalo kete ni Kisumu ni malo to kendo governor ni malo iwinjo nikech ging'iyo gik moko motim counties moko makata samoro ero koro kwa ket maino kaka Migori nyo yudo certificate nitiere kuonde manye gitimie maber manye giyude e certificate kata county governor Dr. Ochila Yako e nonro manyicho timo higa mokalo noonge among nimnyalo manye list ni to en kure to kawuono to king'iyo ripodwa no nyinge nye nitie malo kaka achiel kuom governors manyotimo maber iwinjo koro nitie lokruok governors gi ing'eni gin jo siasa sama koro gibiro kata kumiyo gi thuolo kaka wang' jowi kama to ginyalo seyo to ka gidok chien anyalo koni ni ka gidok chien kata jatim nonro wadwani simbe nyalo oli wayudo report no nade wadwani mondo kata nyoro nye wamor ka governors nyowacho ni wasedhi offices gi waseneno ripodwa waseketo jowa mondo gi ong'ie ripod no nikech ipenjo ni nyaka kaka magitimo nyaka ward wambe wan go nyaka ward 14 gine 1450 ward gi kidwa penja ward kaka mag Nairobi 85 gi ward ka ward wan gi nonro kata ward ka ward ukawo ji adie ward ka ward koro pogore kuom dhano 59,000 manyo tiyo gogi mane counties duto 47 koro mondo mi a correct gimoro ka bende kaka science ok wach ni 57,000 koro wapogo marom apana wakwongo wang'iyo sector ni Nairobi kaka e county gine manyo atimoni Nairobi nyo wuoyo gi dhano 2,000 gine 3,200 1,300 ni idwa pogene wards 85 nitie ward madhi bedo gi jok mang'eny kech kaluwore gi science nyaka mi gimoro ni PPS nyaka ng'i ni to dhan oganda di man kanyo kokipoge to ok en gima wawuok go en gima jotim nonro madongo mag jo Kenya Bureau of Statistics osemiyowa en sample mosemiwa makoro ini plug iketa kita ni adwaro na tim nonro to nonro ni iyudo ni Kisumbwa wabro timo dhanadi kaka Kisumu samo nyo wuoyo gi dhano 1,000 gi 400 aparo kanyo nyalo bedo 1,200 kata 1,400 koro 1,000 idwa pogo ne wards 35 mar mantiere gine Kisumu County
kidhi Homa Bay wards gi 40 kod abich go idwa pogo gi te tidwa pogo ni awuoyo gi dhano 1,200 to ward ka ward onego bed gi dhano adi. Koro gigi wang'iyo ga emomiyo ripodegi mondo mi yud report maduong', report kata masani aneno kisomo kanyo no okonyisi constituency, wan go by constituency. Kidwaro ng'iyo niya constituency mane, nikech nitiere constituencies. Nyicho waneno governor moro kobiro e ofiswa ng'iyo repode to owacho na adier gimowacho ni ward ni to ken Makalu en governor moa kumachielo wacho na adier ward ni to nyaka nyiche yiera kata sani adhi e second term pok na nyono ward koro gimowacho nani en adier. Mano to bende madwano kela e penjo machielo nikech odiochieng' manyoro kane wawinjo kata ka governor e county ma Murang'a mane rungu ka ng'ata ne loso bende waya winje ko loso sani wacho ni en kaluwore kod dongruok ma osekelo e county ma Murang'a ma koro miyo en achiel kuom governors manyalo wacho ni otiyo makare. En kotudore kod tudruok makare mosebedo godo kod MCAs mayudore e kor gwenge mopogore opogore. Tiwinjo kanyo ka Wanyingo bende wacho ni governors wacho na dera kata ward makamano pok anyono bas temoko okie kata MCA makono ok bino sido tudruok mane monego bedi e kin governors ka achiel kod MCAs mar mondo mi wang'i ane ni counties magwa odongore e yo makare mar mondo mi kata seche moko e kinde ma kod igolo kata nonro machielo katiyo mana kod ranyisi wane kata ka county ma Siaya kata county ma Migori kata county ma Kisumu kata Homa Bay e motelo ne counties mamoko. Tudruok mabedo e kind governor gi MCA mare to en gima nyaka to en nyaka nikech e county assembly kae e kama programs gi policies ma governor te ikadhe kanye kama nyaka appropriation pesa ma governor dhi tiyo godo mana MCAs gi ema kadho pesgo. Gimiluongo ni CIDP ni kache kama ikadhe, gimiluongo ni budget mar county komakre gomenda ma governor dhi tiyo kanye kama ikadho gie. To samoro tudruok mantiere kind governor gi jogo ma gin MCAs wa samoro pok osegabedo maber. Temo mi winjo ka e counties moko iwinjo ka nitiere kata impeachment, MCAs dwani mondo gigol governor no githiche oko. To be king'iyo gigo momiyo ng'enyne gin kaluwore gi weche mag omenda. Ni samoro counties moko bende wards moko bende nyiso ni unto kane wang'iyo kura manobiro to mawuok noromo. Omiyo unu bro yudo development kata dongruok kang jomoko osetieko. Koro kiyudo ka nitiere samoro nitiere ywaruok kata mana lwenje moko matindo tindo mantiere kind governor kod MCAs kaluwore gi interests manitiere kanyo. To bende nyaka tudruok ni bed maber nikech wantiere gi jokanyo miluongo ni committee members ma bende ng'enygi gine jogo ma tudre gi governor kata mana gi CECs mawazichewa mag counties gi kata chief officers at the sector level. Koro un gi committee kata mana mar education kiwacho weche mag bursaries to kanye kama weche mag bursaries ikuongi wache mondi dhibet nango ere kama ne wakose higa mokalo higa ni wadwa timo nango governor wacho manifesto mane no ripo bed nango no to ka gisetieko kanyo aye kiloso report mabange dir governor tae to dhi ir CEC finance to duoge county assembly kae. To king'iyo kaka gigi tetimore manyiso ni pile ka pile samoro japiny ok nyal ng'eyo ni governors tudre gi MCAs nikech samoro meetings madhi mbele bende ok nyiswa especially through the media mak mana counties moko mantiere gi strong media communications infrastructure mabe samoro kata king'iyo websites magi tino ne governor oromo gi committee machalo kama kata ni cabinet mar county oromo ae bang'e gi devolve romogo sector level. Omiyo magi timore mar mondo development kata dongruok ma japindwa ni mondo one piny kacha nikech kache kamane kaka nende Jovino wacho bende chiko wacho ni kidwa ni mondo los development plans gite pach japiny nyaka kaw gimiluongo ni public participation. Koro kache kama okuongo kama paro gi kuongo wuoke aye to gibiro to gibedo minted madongo makata sama waloso kan tigi milongo ni county fiscal planning public participation processes madhi mbele counties mopogore opogore kanyo nyaka japiny kawe pache to kose kaw kacha to bende MCA bende nyaka bed present kacha nikech bang'e ene modhi siro dwaro mag jopiny gi county assembly kacha to ng'eni tudruok maber mar governor gi MCAs gi bende konyo dongruok nikech samoro nitiere kuonde ma bende governor
development plan margi osetimo over concentration mar development. Samoro bende nitiere gik maluongo ni white elephant projects. Samoro no chak ki governor moro kaka Jovi no wacho ni oyieri 2013, 2017 obai oko, 2022 chak iduogo. Tudo ka ng'at mane nitie projects ma bende ok noloso nikech samoro kaluwore gi dynamics mag counties mag politics. To koro kiseduogo ka to MCA dwaro ni mondo obed e mstari wa mbele, obed e line ma okwongo mar mondo ng'e ni to kama ae chal nadi, to ere kaka wanyalo tudre gi governor mar mondo development kata dongruok matimre e county gi bende onen kuonde ma waae. To nikech Joyce, MCA bende en ng'at miyiero. To ka ok itiyo maber ne jo kanyo mabe noyieri, to bang'e kendo ka kura dhi biro to gidhi weyi oko. But ka ginyalo nyiso nyaka bende ni utudre maber gi governor, manyiso ni traction mar governor bende nyalo betie. For example, waneno ka counties mopogore opogore, samoro kata ka governor dhi chiwo bursaries, to dhi kate constituency, to nyalo yiero ni sama dhi e constituency machalo kama, to ward machalo kama ema dwani mondo adhi e constituency no. Manyiso ni tudruok mare gi MCA osebet maber, kendo kata kaluwore gi reports mag development kata development mantiere e county no bende chopo ne governor kacha, manyiso ni processing mar kaka gidwani mondo giti ne jopiny bende timre maber. To mogik en ni ka waneno ka tudruok between governors kata kind governor gi jogo moyier ma gin MCAs ok dhi maber, to jogo madhi hinyre gin mana jopiny. Manyiso ni nitiere thuolo mang'eny midhi kaw in terms of solving conflicts. Ka ina buche miloso ni kia ng'ano mok tudre gi ng'ano mok odhi e meeting mar ng'ano, sama ne gilose liel ng'ano moloso marach, mahogi gik ma ok dhi konyo dongruok, particularly e counties magwa makaluo masani iluongo ni gin broad based counties. To ng'eni nikech wan wasewa chien development dongruok mosebet e Kenya kae for the last almost 69 plus years, gin dongruok mosewe pinje counties mag pinje makaluo. Kata ka ng'iyo budgets ma omi counties makaluo, tino ka bende ki compare gi budgets mag other counties, nikech mano bende gin gigo ma wang'iyo. Ting'iyo ka budgets mimiyowa ok gin budgets manyalo chopo dongruok kamoro ipo bed no chope. To manyiso ni koro sama wantiere sirikal mamalo, ni kuom jogo mohero ni wantiere sirikal mamalo, tudruok marwa gi sirikal mamalo oripo bed ni chal nadi mar mondo wati gi thuolo no mar mondo waywa godo kendo waser kata wasew dongruok mondo obi e counties wa makaluo. To kapok wadhi yuyo marwa mar ariyo kinyi makawuono wanyingo kaduoket wako kinyi makawuono, kwa ng'iyo ranyisi county ma Nairobi kae kinde mane ugolo nonro mar wacho ni county ma Nairobi ok tim maber, kaluwore ni wanyalo wacho ni ok tim maber ahinya, en boma mantiere kod oganda mang'eny mawuok kuonde mopogore opogore, kata obedo ni Nairobi ka wang'e ni kwan mag ji ni malo kendo kwan mag jomosomo bende nitiere malo. Ang'o miyo wanyalo wacho ni ok otim maber kipimo kod counties moko? En kaluwore ni jomoko wuok e gwenge moko biro Nairobi kosango matimo. Aparo ni thoro mar tich bende luwore kod composition mar county. King'iyo county government mar Nairobi, to gima wuoro Kevin osiro gimoro mane nie pacha ni mondo mi yud dongruok, to ni winje dho governor, mondo mi yud dongruok maber kata mondo yud kwe kata yud lwasi mar tiyo maber, MCAs nyaka bed o kata ni rwako gi ofuku, to nyaka gibed joma siro paro mari kaka jatelo. Nikech gima wasekosogo, katiba ni no wacho ni governors gin jok ma dhi kaka managers, gin jok ma dhi mondo mi opanganwa tich, to en mana ni koro wayiero joma josiasa mondo pang tich. Iwinjo? Dino bedie kaka kane sirikal moro donjo kato ne awinjo ka giwacho, sirikal moro ne wan go Kenya ka ni wan wadhi yiero ministers, CCs, gine CS, ma ok gin jo siasa. Kech wadwaro mondo mi waket chal mana kaka ka in gi jagoro mongirore. Jagoro mongirore pile pile nwang'eyo ni ok en ja siasa, kech en technocrat. De wayud governors mabiro ni gin mana managers, to gibi e through yiero mar jopiny mar universal suffrage ni. Samoro dinye gitie maber. Nwaneno Nairobi ka ndalo moro kane wan gi NMS, Nairobi nodwa lokore. To kaduoge mbaka ni ipenjo ni Nairobi ang'o me okoti maber. Aparo ni wadak Nairobi ka waduto ji adek gi. To waseneno siasa ma samoro bende nyoche goyo governor. To bedo ni Nairobi be county achiel maduong' man gi constituencies mang'eny, onge
en gi ward mang'eny moingo counties duto te 85 onge mipimo kode. En bende en ma en gi gimoro amora duto nitiere Nairobi, kaka bende en capital. Ndalo moro nomwacho ni kare Nairobi ok onego bed kata county, though nyinge tero Nairobi City County. Samoro bedo ni pek mar gine geography, yani ng'eny mar ji kod ng'eny mag wards, kaka gin gi wards mang'eny gi, samoro nyalo miyo tich bedo matin. Tich bedo matin nikech i manage political side koni, samo jo MCS dwano thichi oko, ilos kodgi koni, jo ward gi bende ywak nikech mondo miringe 17 constituencies, itim dwach jo piny 17 constituencies bende ng'eny. To ng'eni dhano iomo wacho adier, Nairobi kende e kuma dhano ng'enyie, e city achiel ma dhano ng'enyie moloyo. Koro aparo ni joma nitiere kod kuma gavana onego tiye nyalo miyo gimo otimo ok nere. To nya neno ka gi temo timo maber e weche mag somo, en achiel kuom counties moko bende kata ko onge top 5 to en e top 25 nikech kar somo kanyo gitemo chwalo dishi na county. Mano bende nitiere gik ma so unique, yani en gimoro mawinjre winja e county kende ni onge counties moko. Kata fins to fly basari mar Homa Bay. Mata wings to fly. To ma fins to fly gine mar Urech. Mano mar Nyawang'aya. Maembo rotimo Homa Bay. Very unique. Onge county man kanyo. Ni winjo kiwacho Kang'ata Kea. So unique e county gi. Ndi kata counties mar gine Samburu. Samburu gi Narok. Mago counties manyo yudo mich nikech nyegi wuok iyudo ka county ne namba 44. Natemo monda correct gimi wacho ni nitie counties moko machieng' moro ok nyal bedo county wuok from number 44 kuom gi dhano 47 to seringo obiro malo nyaka namba 14. Tiyudo ka nitiere e weche mag functions gi, moko en namba 4, moko en namba 5, moko en namba 6. Koro yudo to ipenjo ni to kare governors mokwongo ka ne gitimo ang'o miyo sani jopiny mor ni sani kidhi e Samburu to governor maktiyo kawuono nyo keto weche moko magang'o mag pi. Ndi aketo pi to basari bende aketo agolo nyithinde kwath, nyithindo donjo e somo. Nitindo kiwinj kata koko mang'eny mag kor gine kaka weche mag insecurity mane nitie Samburu chon. Narok be wachonwa kamano ni aseketo lwasi maber. Kopogore ka Kilifi yenye county manyoche na namba 32 to kawuono Kilifi nyoidho mobedo the first most improved county. Manyo bedo namba 1 kuom improved counties. Koro yudo ka governor wacho ni an siasa weyo atiyo. To pare ni gimanyete no watemo nwang'o ni governors mantiere e counties gi pile pile. Governor moko yud Nairobi ka. Governor modar kata governor makisi wacho ni ani nena Nairobi nase dar Nairobi andala nikech atiyo e ground. Koro governors mantiere ground to kendo gi manage national politics to ground be gintiere nikech kumoyier gi ground. Kendo governors manyo the first term gin gi maino matek nikech gidwa ni mondo ginuo lwetgi. To nyonyo yudo ka governor moro mas kosa the second term to wacho ni ticho tire atia nikech koro an onge gima bro dwaro kende gine office ni. Koro paro ni Nairobi to nego ong'i mokwongo kaber paro mar joweg bura gi jod bura mane dwa nogole mondo kik obede kata kikete kaka ndalo manoketnwa go NMS. Nairobi ne tiyo, Nairobi ne ber kabisa nikech iyudo ka gik moko dhi mbele. Oket ng'at mok ja siasa to kati ng'ini idwa ni manage 85 MCS, idwa ni manage nominated kachacha gin 100 and something 124 MCS midwaro pachgi te ni mondo kech ginyalo thichi oko. Kendo in gi wabunge 17 idwa ni winj gi te. In ka gi women rep senator benika. Koro ng'ini ka in governor to okawuoni ano kati kod county government mar gina bo okawuone Sakaja, okawuo lo Sakaja, but hata mama na wacho ni samoro pek mar county ma Nairobi tisaneno ni mae county ma
wasebedo gi governors mang'eny moingo counties duto te Nairobi ka kech kibiro ni to thichi oko kibiro ni to tich otami gimoro kamano koro aparo ni Nairobi oketo record ni gin sama wane cycle mar adek ni gisebedo gi governors karibu 4 5 gin auchiel gin auchiel gin nyaka ndalo moko mheshimiwa Elachi bene governor nyaka MC Mangara be Chege Mwaura be kata kamano akeki nyalo liko no matin counties mano yuagoro kose mano koro koyedo wacho to kalure ni wacho ni weche go mag mibadhi ema seche moko otimo newe counties makamago osido biro bedo kangiso ni mibadhi makamani nyalo tieke counties eyo machalo nade mar mondo mipono kata 2027 wane ane lokruok machielo counties ma bedo ni yonge list koro nyaka imanywa mondo mi onyisi kuma kapo ni yonge list kanyo kech watemo maber kikwana dear counties go to miu gine nyewa golo top 25 top 25 no nyewa keto counties pradek gareyo nikech nitie counties ma omako namba giriwo namba koro king'iyo koro ng'ini counties 15 kende maonge list manye wachiwo ne jo media go koro gimbe ginyalo temo mondo ginyiew gazet ging'i kuma gintie kata gidhi e website wa gintie to mar ng'ini chik mar survey ma watimo ni natemo wacho ni intent ne ok en ni mondo mi wakuod wi ng'ato emomiyo kodwa golo ni ng'ane ni seche moko be kikuodo wi ng'ato en bende wiye bokuoto next time watimo maber to pare ni mane gima wan to wan kaka wan chik watamatama wacho ni pend chik kar 35 wacho ni jopiny nigi right mar information to right mar information sani ka gidhi e council of governors bro nyisogi ng'at mantiere kech kanyo girome kigen gigoya aput margi kaka jotelo gin information no wasechiwo negi tok danga bi monda land kate e TV Ramogi TV ma international TV ni county makama emanyo yuagoro man ahinyo county no kidwa kitwa kiji bakawuono wanyingo wacho ni mano to konyalo wacho koda kudo wije TV kae kata kama ni wacho ni weche mag mibadhi ema seche moko otimo newa e counties magwa momiyo counties moko okorieny kata onge top 25 kalure kod counties mane oyangi to wang'eni adira wanyalo wacho ni gin sectors mage e counties kai ma wanyalo wacho ni mibadhi otimenewa mamono counties moko rieny nikech ang'eni nitire mana ka wanyingo wacho ni ging'iyo kaka counties tiyo kalure kod tije ma omi counties ma onego bed ni counties ema timo kigen ma ok ni konyogi kod sirikal mamalo nitie gik mang'eny ma nyalo konyo counties to mokwongo en ni sama ino yieri kaka governor ere interest mari ang'ono momi chung mondo yieri ti chung ni dwani mondo tini jopiny kosi chung nikech babo wacho ni mondo chung omak badi kosi chung nikech owadu moro no chung kosi chung nikech en ang'o momi chung ting'eni ka wanyalo yudo duoko mar penjo no to nyalo konyo governors mang'eny e weche mag mibadhi to en nikech king'iyo kata counties moko ma bende ose meny gi institutions mopogore opogore nyaka aput ma iluongo ni EACC ma ene kamati ma katiba omiyo teko mar mondo oyang weche mag mibadhi gi to nitie governors ma bende osechung' mowacho ni nitiere wach ma wachre ni kwalo pesa koro in adwa ni mondo iwuog e ofis mondo nonro timre mar mondo bang'e koyud kiler to ang' waduoki ginene e ofis to nitiere governors ma bende wacho ni amago gina propaganda ma ji wacho in dhi adhia mbele mondo iti omiyo mago gin bende gin gigo ma governor nyaka bed gi interest ma mokwongo en ni ok adwa ni mondo mibadhi obed e county na kata ni mondo ji ong'e ni county na e county ma number 1 kaka waseneno nyaka nonro moko ma bende timo manyiso nyaka kaka mibadhi timre counties number 2 kaka ne walose weche mag county assemblies nyaka kony sirikache mag counties e loso chike masiro weche mag gorwok gi weche mag mibadhi to en nikech kidhi e county kacha nitiere bende institutions kaka internal audit officers wantiere gi county assembly committees mag milongo ni pick and pack nitie JLAC justice and legal affairs counties committees mopogore opogore mamago bende nyaka tima maber gi county government
mar mondo gi hakikisha ni nitiere chike malong'o masiro weche mopogore opogore kaka county nyalo gore gi weche mag mibadhi. Number 3, Joyce, nitie gimiluongo ni institutional framework. Kaka nonro mane watimo ni king'iyo kidhi towards the last pages, wang'iyo nyaka ni to gimiluongo ni corruption prevention measures ratings. To kae ne wang'iyo ni feedback mechanism. Bende nitiere county mantiere gi yo ma kaka japiny nyalo chiwo godo gimiluongo ni whistleblowing. Kata wach nitie namba minyalo go ma japiny nyalo wacho ni an adhi kao tenda to ng'ama nadhi ire mondo mi atenda kaka nu wache gazet odwa ni mondo akwonga miye pesa. Kata ni nadhi mondo chula pending bills maker to jogo wacho ni nyaka kwonga mi 80,000 mondi eka mondo gichula kata giket papers wa mbele. Bende nitiere mechanisms ma kaka japiny nyalo tudre. Omiyo counties nyaka ket hotlines kata website kata nyaka giket yo ma japiny nyalo fulo godo weche mag mibadhi. Mano nyalo nyaka siro counties manyiso ni koro sama jotich mag sirikal mar county tiyo to ng'e ni nitiere kaka imenya, nitiere kaka jopiny ng'iyowa kendo nitiere kaka oripo bed na tiyo maber ma ok ni weche mag mibadhi dhi maka e yo matiyo godo. Osido fulo mibadhi en gimoro achiel to kedo gi mibadhi en gimoro machielo. Japiny nyalo fulo adiera no ne weche mag mibadhi to ng'a onego bed ni kedo kod jogo ma jo mibadhi inyanya to e counties magwa. Emomiyo wacho ni institutional frameworks. Nitiere offices kaka mag internal audit. To sami seketo hotline, ng'eni kata kane watimo nonro nitiere counties ma antiere gi nambni gi kai, to nitiere counties ma kane wadhiye to namba achiel tiyo, namba moro ok ti. To bang'e kane waromo gi governor ma wapimone to oro wa ir chief officer in charge of gimiluongo ni service delivery unit. To kane wapenjo gi tangono momiyo hotline mar weche mag pi gi weche mag hospital tiyo to ma ukete gazet mag tenders to ok ti. To bang'e kane watimo nonro to wafwenyo ni kara mar tenda cha iloro mana ka specific calls moko osedonjo tilore ni koro mteja hapatikani. Omiyo mechanisms ko nyaka bed ni gin gigo matiyo across the board ma ok ng'ini jok moko kuna mapendeleo kata nitiere dwaro ni osiro mana jok moko to ok osir jok moko. To kata mana committees mag county assembly ma wacho ka gibe nyaka gibed ni gitiyo e yo makare ma bang'e japiny yudo godo duoko. Ni kata ka nitiere awach ni suspicious cases mag corruption mobedo reported, samoro en gima ng'ato wacha to ken adier, nyaka bed ni nitiere processes mag tudruok mag county kaka gitimo weche gi mag prevention of corruption kata kaka gitudre e sectors mopogore opogore mar mondo gi address weche mag mibadhi. To tudruok no bende nyaka bed gi kamati mar EACC. Ng'eni nitiere EACC kacha gin gi framework manyalo nyaka support counties, sirikacho mag counties nikech EACC ni regional offices. But kane watimo nonro to wayudo ni samoro a lot of efforts kendo kata jatelo masani ne CEO mar EACC kano biro meeting mane wa launch report ni to nonyisowa ni adier ni Ethics and Anti-Corruption Commission pok osetimo maber e tudruok gi sirikacho mag kor gwenge, particularly nikech king'iyo workload kod bende support mimiyo gi as a commission pok osebedo maber in terms of resourcing their capacity mar mondo gibed gi teko mar mondo gitudre godo gi sirikache mag kor gwenge. But at the county level, interest ma losecha governor nyalo amua ni kaka pile giketo chief officers kata giketo directors kata giketo advisors. Onyalo ya office kaka ng'eny gi sani ni gi offices miluongo ni service delivery unit. Onyalo keto office ma special ma tije en mana weche mag addressing weche mag mibadhi. To ni bende jogo ma fulo mibadhi ka samoro ginyalo timo ne gi tracing nikech gimoro bende ma waseneno Joyce en ni samoro ntiere report mokel to ji paro ni Kevin Osido emanoro report no. Omiyo koro ji luwi idwa pay into report chani kete nango makori goyi ipadi kia itiminadi harassment kata abductions mogo ma unnecessary ma waseneno kaluwore gi weche mag jogo ma report weche mag mibadhi. Bende dwarore mondo governors kanitiere jogo ma gik ma kama gitimre counties gi gibende giwuog oko mondo gikwed timbe mabeyo maricho ma ok sir gigo mabeyo ma counties timo mar mondo gi address godo weche mag mibadhi. Anno ka ng'ato penjo kae wanyingo ng'ato penja kae ni anana ntiere county ma Homa Bay to kara nonro mane timogi kata joma ne ukawo pachgi nukawe yo machalo nade ma an ok nuchopo ira. Homa Bay awacho en county maduong'. To kiyudo jodak ma nitie Homa Bay digi chop karibu dhano malaw 1,000,000.
to kata ka jok ma hikgi oyien watimo go nonro gin jok ma hikgi 18 kang'eno ja higni adi mano mokwongo samoro higa ne nyalo gole oko to ang'eni kondiko to nyalo bedo ng'ama ja hike 18 kadhi mbele to mar ariyo nonro ni ochalo gimoketi agulu tiyieko to wacho ni e ward makama miya dhano 10 ward makama kata kan gine system rundo ni to mi nikech igen gini ber gima en gi interest mopogore opogore gima jovin be ok nyis ni ok onyal keta yanga kaka kitime onyiso wa ni en system to ng'ama miya system no to kaka Kevin en researcher to ng'eyo kaka research itimo random gimitimo ni random abiro sani ka ng'iyo studio kae to wang'eny to bro wacho niya adwaro wuoyo gi dhano 10 to i dhano 10 gi kaluwore gi population structure mar ward no samoro mine ng'eny moingo jomachuo koro wacho ni dhano 10 gi miya mine 6 miya jomachuo 4 koro ng'ama miyi tiende ni waseng'iyo jodak mokwongo wan gi gimiluongo ni enumerators matimonwa ga gine database updating tene gitimonwa recruitment ka gidhi kor gweng' to gipenji ni to jaduong' Kevin dende diyie ni mondo wakawe nonro ni ka watimo nonro to wanyalo gochoni aparo ni ei Ramogi ka kawuono kipenjo to nyaka iyude ng'at achiel ma samoro nosepenje pache to nitie sama wabiro mokwongo to penji weche adek screening question kata weche 4 mokwongo bendi tudorie kati tiyo e ofis mar ng'amo yier kati tiyo ofis county kitiyo ofis county ok obi penjo nikech ibro bedo bias kadwa timo nonro ewi Ramogi ok abi penji kaka presenter samoro adwa penjo ni to koro mbako romo program ma mbako romo ochalo ganade to in kaka presenter ka penji dong ing'eni nyaka miya gima ber of course abro penji baadaye mondo atim go validation koro wayiero gi randomly to a screening samoro wabro goni ero kamano ni ok inyal nikech ne wamanyo ng'at ma jaike 45 kech nyaka obed nyaka gi age bands wapenji ni wadwa wuoyo gi ng'at ma jahigni 18 nyaka dahigni 35 kata ji 3 jahigni 36 nyaka higa makama ji kata 6 kaluwore gi structure makamano koro emomiyo nonro ni ng'ato nyaneno ka penjo nang'o miyo kawo thuolo malach nyaka kawo thuolo malach mana kaka census plan census kuom higni 5 kok udhi tim census wan bende gini wa plan ga emomiyo kwatime higa ka higa nyaka wachikre higa machielo kech nyaka itimne planning mondo mi ang' iyud dhano 59 ma science ka watere board mar jo na costi bro go tik ni adier ni utimo science emomiyo waketonu methodology ni otime nang'o samoro ka utimo ga jigo ga simo ka to yiero ni dong'eni mbusa moyiero jok ma musomo matokeo gi ji adi mondiko gine omiyo feedback usomo ga te ok unyal somo te iyiero achiel wombe wayiero ga yiera ni miya ji 10 mondo mi awuogo e ward makama miya ji 3 kuom ji 3 ni miya joma mine ma higa kama koro samoro higa nyalo tamo to bwana mopenjo kata miyono chieng' moro achiel kapod wantie research sani wasebedo kuom higni 20 ang'eyo ni chieng' moro obro chopo nikech kwa penji mokwongo bende ni osetim ni nonro moro amora kuom dweche 6 chiko ko yieno mondo wuo kodi adwa ni mak parono ge kanyo gi thuolo ne adwa ni wadhi achiel kachiel nyaka e boma mar Addis Ababa e pinyno mar Ethiopia kama gi thuolo ni jakoma mar riwruok mar pinje mag Afrika AUC mano Musa Faki loso gi sani oloso e romo mar 46 mano kotudore kod weche go mag Afrika winjane monde Bella le jeune, Robert Ducey, I don't know what is his secret, his hair is always black. Jean-Claude Dakoso, Nasser Burita, Mamadou Tangara. I see also somewhere Pierre Mukoko, the head of the reform unit, who were one of our colleagues during that period.
how to hide my regret and to see that 6 of our colleagues still cannot take their seat among us because of unconstitutional changes in their countries. Excellencies, honorable ministers, dear friends, together with the constant support of our heads of state, we have done a lot and laid the foundation for more ambitious programs. There is almost no significant field in which we have not worked, endeavored, and sometimes produced results, even if political, economic, and diplomatic adversities have sometimes reduced our productivity and our production. This to use an agricultural metaphor. In this area of health, COVID-19 was overcome, as was Ebola and Mpox. Africa CDC is asserting itself as an effective tool. The African Medicines Agency is taking shape. In fact, the African Humanitarian Agency is coming out of its limbo. BANVAC is consolidating itself. Education is modernizing and definitely heads for the future by focusing attention on efforts on innovation and artificial intelligence. The industrial strategy is on the horizon. The African Continental Free Trade Area is getting operationalized despite obstacles. African positions on climate change are being strengthened. Agriculture and the blue economy are gradually taking their natural place in our strategic choices. The infrastructure and energy sector has made significant strides. Almost all the organs of the African Union and all the specialized agencies and whose list I want to spare you have been making constant progress, both in terms of their institutional consolidation and in the diversity of the programs and projects implemented. The institutional reform of organization has made significant progress and continues for positive conclusions. Our international partnerships are widening and open new horizons. Our international credibility and visibility in the global arena have asserted themselves significantly. Detailed reports on all this track record will be presented, I'm sure, at the summit. It is superfluous to encumber you now. Excellency, Mr. Chairman, honorable ministers, such achievements should not hide our inadequacies, our shortcomings, and our difficulties and the challenges which we continue to face from all sides. Violent conflicts continue to kill on a large scale in Africa. The Sudan and Eastern DRC, that is the Democratic Republic of the Congo, are in all respects the most poignant, the most tragic theaters. The difficult financing of our organization continues to weigh heavily on its effectiveness and independence of decision-making. The revitalization of the Peace Fund and the attainment of its first objective is encouraging. The weakening of African solidarity and the sagging soulmate, Pan-Africanism, dampens our ardor and reduces the scope and resonance of our redeployment at the continental and international levels. This situation is all the more worrying as at a time when multilateralism, already in a bad shape for some time now, seems to have to face new challenges and blows from across the Atlantic. So we have to pull ourselves up, and we need to do it now, here and now. Excellencies, dear brothers and dear friends, soon a new leadership will be elected in order to contribute to paving its way. I attracted the high attention of all the heads of state of the continent in a writing qualified by a great African president as a fireball to some issues whose solution commands the survival of our organization.
I continue to increasingly believe that if we do not quickly grasp the issues of our political architecture, peace, security, and governance, the question of partnerships, the financing of our organization, and the powers of the Commission and its chairperson, it would frankly be a source of concern for the future of our organization. That is the main message that I want to convey in all humility to our next leadership, to which I wish full success. Nyakwa Ramogi Joanga mano jakoma mar riwruok mag pinje mag Afrika AUC Musa Faki oloso romo mar 46 mano mar pinje mag Afrika kama bende koro giloso kotudore kod mago dongruoge mag pinje mag Afrika. Jofwambo mago bende nosechopo Addis Ababa kono kalore ni nyaka sani kochakore odiochieng' manyoro nyaka chop chieng' ngeso waluonu gigo duto matimore Addis Ababa mano motelo ne yiero mar jakoma mar riwruok mar pinje mag Afrika mang'eyo ni Raila Odinga bende nitiere ng'wecha makamano mane momiyo nyaka sani koro waketo maino marwa e nono kata e luwo machiegni gigo duto matimore e boma ma Addis Ababa e pinyno mar Ethiopia. E weche manyien mamoko wabobedo ka watudore kod jofwambo magwa manitiere kuro kendo gibobedo ka ginyisowa matut kotudore kod gigo duto matimore Addis Ababa e pinyno mar Ethiopia. Gi thuolo ni anoka thuolo marwa mano miwo kinyi makawuono sero machako di Jovins Wanyingo wachni mogika kotudore kod Chal Mar Kaontis gi nonro manotimo counties mosebedo katimo mabeyo counties moko osebedo katimo mabeyo ang'o ma ginyalo timo mar mondo mi gin bende nonro machielo gitime maber mano moloyo jowetegi. Mokwongo akawo thuolo mar goyo kamano ne Ramogi TV nikech usemiyowa platform pile pile. Ok wakawe kagima nono. Mar ariyo wakawo thuolo mar goyo kamano ne jowinjo kata joneno mag kaka TV mar Ramogi ni mar ng'iyo ripodno kwa makini. Kech sama ging'iyo ripodno nenre ni kare ripodno nitiere gimoro mogolo manyalo miyo counties wadongre. Mar adek wagoyo kamano ne oganda machiwo ga pachgi nono. Ok wachul ng'ato mondo gol pache. En thuolo ma ng'ato kawo kende kuom dakika 15 to 20 mondo mi pache. To pache no iriwo gi pach ng'ama chielo te magolo repodni. Mano bende ok wanyal kawo for granted nikech mondo mi chiw thuolo mari mondo mi iduok question e awano en nikech imbide dwaro mondo lokruok obedi. Wadwaro nyiso counties ma samoro okone kuondego. Maonge top 25. Mano koro gintiere toke. Gitemie matek. Waneno counties kane wagolo nonro mar 2023 counties moko ne onge kawuono counties go biro malo king'iyo comparative report. Wambe chunywa gombo ni counties mo ongego chieng' moro ka wagolo gini kapok otim yiero 2026 next year to mondo mi wang'iye ka county go nyalo bedie malo nikech chamsingi en ni mondo jok moyier moloyo governors, MCAs kaka wadhi golo kawuono mag MCAs, MPs girego te wadhi golo kawuono mondo gitine jopiny mane pachwa. Ok waket maino ni mondo mi wadhi wakuod wi ng'ato ni number last to chunywa gombo kata ni mondo waber ng'ato no chulowa. Ok chulowa ni mondo waket ng'ato mbele. Kuom higni 20 sani Infotrack kosebet wachako marwa mar higni 21 ka watimo nonro dine bed ni kata ni chulowa pile pile to kare dwarit mana samo yier jatelo koka chulowa. Wan watimo nonro e gik mopogore opogore kata jaduong' Kevin ong'e kaka watimo nonro e gik mopogore opogore mondo mi wayude kaka wanyalo keto kuone mesa. Ok ni josiasa ema chulowa mondo mi wabed mbele. To ne counties ma bende otimo maber mano kora adwa bedo bias e kaluowa waketo ne gipongezi kuonde ma gitimo maber. Nitie counties kata ma ok waluongo nyingi gionge gazet kanyo to gitimo maber. Siaya nitie kuonde motime maber kuom functions 14 go nitie kuonde ma gitime maber. Migori nitie kuonde matime maber nyegi yudo certificate nyoro kanye county secretary ntiire Dr. Oscar Olima nye obiro kendo nye gikaw certificates gi kuonde ma gisetime maber.
wagoyo erokamano ne jo Kenya kuom keto kwe kendo we wish baba all the best kaki gibro timo yiero Saturday. Erokamano ahinya. Kevin Osido, wachni mogik ka watieko twak mar okinyi kawuono kachiel kod ber mag nonro makamagi onego bed ang'o ne jopiny kachiel kod ne jotelo. Kachako mana kamitie kendo Joyce ni ber mar nonro machalo kama miyo japiny bende thuolo mar mondo tim godo gima nyalo luongo gi dho ngere ni verification. Kata sama ne nonro mar Infotrack owuok, kata sama wagolo marwa mar County Governance Index be, samoro ji wacho ni mago gin mana siasa. To dware ni koro mondo owuog, japiny owuog mondo dhi o verify. Nito be en adier ni examples mondik, nikech nitiere ma ing'e ni en brief report, to mana kaka Jovin owacho, inyalo choose to want to read the wider version, narrative report. Mon pere ni to kata mana examples magik ma wawacho kaka maka ng'ata kea, kata mag things to fly, kata mana mopogore nyaka maembe moko mipidho makwenika. Penjire ni to be gigi gin adieri kose ok gin adieri. Kawa wacho ni siaya gere stadium, kawe thuolo mondo idhi wuoth e stadium no mondo propaganda kata gigo mang'eny mabende samoro wuok e county ma are not verified kata ma jopiny wacho mabende gin mana mbaka migoyo mondo japiny obed gi thuolo moyudo godo adieri mar mbaka ma ji goyo no. Mar ariyo, en bende okonyo governors ni mondo ng'iewo penye ni to sama tiyo ni ere tich matiyo bende jopiny winjo gik be gineno gik matimo gi kose ang'ono ma ok atim maber manyalo miya thuolo in the midterm mar mondo atim godo tich malong'o mabende nenore. To en nikech jogo ma iloso godo ndalo nonro enumerators kata mana groups mopogore gin jogo mabende gin e counties go, samori oro gi bende giwuok e county moro to dhi kacha to imiye support kendo bet kanyo kendo ng'iyo kaka gik moko timre. Kata sani awacho ni kaka itimo county fiscal strategy paper mag budget bende wan gi jogo ma waseore counties mopogore gidhi e public participation meetings go, gin gi forms magi jaso kendo nyiso kaka meeting ochakre sadi be gi omiu copies, komigi copies to gigoyo kendo gioro e WhatsApp group kanyo kendo wa analyze to to bang'e to wagolo report. Miyo thuolo mar jogo mantiere counties mopogore mondo gipenjre ni to be tich ma watiyo ni be watiyo makare bende osiro kaka katiba wacho ni mondo wati kose nena gigo ma wawacho. To mogik en ni mondo walamo Nyasaye mondo ka en dwaro ni mondo jakom obed Africa Union Commission Chair to mondo dwaro mar Nyasaye otimre e piny kae kaka wan gi geno ni dhi timre polo. To kapo ni oyombe to baba duoga ka Kenya marwa wagere kanachiel ka bendi yombo to Africa bende marwa. Wacho gani we are Africans and Africa is our business. Erokamano ahinya Kevin Osido kachiel kod Jovin Wanyingo kuom kawo thuolo mar okinyi ma kawuono mar mondo mi obi e twak. Nyakwara Ramogi jong mana kaka inene wang' jowi mari kanyo mago pichni mabiro ni achiel kachiel kowuok e boma ma Addis Ababa e pinyno mar Ethiopia kama koro jotelo mopogore mago CIDs koro donjo kanyo mago e chenro ma dhi mbele e pinyno mar Ethiopia boma mar Addis Ababa odiochieng' ma kawuono. Anyisi ni chenro kata gigo duto matimore Addis Ababa gin gigo ma waluonu achiel kachiel kalore ne Raila Amolo Odinga bende en achiel kuom jogo malaro koma mar jakom mar riwruok mag pinje mag Afrika. Mane momiyo waketo maino marwa kura ahinya mar mondo mi wamenyni gigo duto matimore e boma ma Addis Ababa e pinyno mar Ethiopia. Romo madhi mbele kawuono en mano mar 46 mar kuku mar riwruok mag pinje mag Afrika AU. Mana kaka waseneno motelo ne kanyo jakom mar riwruok mag pinje mag Afrika Musa Faki e loso kanyo. To mana kaka ineno mago jotelo madito ma donjo mana kod nyamburko manitiere kod bendera kendo gin mago ma omiluor matende ni en gino kata en chenro mapek ahinya madhi mbele e boma mar Addis Ababa e pinyno mar Ethiopia. Chenro makamago jofwambo mago bende nitiere e boma mar Addis Ababa achiel kachiel. Wabobedo ka watudre kod Setho Lale ka entiere Addis Ababa kono kendo bobedo ka onyiso matut kotudore kod gigo matimore e boma ma Addis Ababa e pinyno mar Ethiopia. Kochakoro odiochieng' ma kawuono, odiochieng' manyoro nomiwa update matin, odiochieng' ma kawuono bende obobedo koloso kodwa nyaka chieng' ngeso mobobedo odiochieng' mogik kamibobed ka iluto ombulu mano mar yiero jakoma mar riwruok mag pinje mag Afrika mabiro bedo ka kawo kar Musa Faki mosetelo ne riwruok mag pinje mag Afrika thuolo mare mar terms 2 makoro biro bedo ka rumo. Wang'eyo ni
nyaka sani nitiere ji adek manitiere ng'wecha mar laro koma mar jakom mar riwruok mar pinje mag Afrika. Kata kamano wante Kenya ka wakwayo ne mana Raila Amolo Odinga hawi maber e kinde ma entiere ng'wecha mar laro koma mar jakom mar riwruok mag pinje mag Afrika. Nyako Ramogi Ajwang' in bende agoni erokamano ahinya kuom bedo kodwa nyaka gi sani mwachopo e giko mar twak marwa e chenro mar mbaka oromo okinyi ma kawuono. Naonge kenda e chenro odiochieng' ma kawuono, nantiere kod jowetena mano Cleophas Oluoch kaachiel kod Sharon Ong'ao. Mano Cleophas Oluoch jakisumo ka nyakwar mokeo nyaka Sango, kaachiel kod Sharon Ong'ao nyaka Njira. Nyako Ramogi Ajwang' wagoni erokamano ahinya. Ibed kod odiochieng' maber, oriti masani. Nyinga Joyce Oduor.